Kopogore gi ndhadhu kendo mit mabende thoth ji oseng'eyo ni mananas kelo en ni mananas achiel ni inya tigo sama iloso godo gimiluongo ni jam. Jomoko bende tiyo kode kaka olemo ma fruit minya kete fruit salad. To ntiende jogo bende mohero tiyo kode ka madhe kaka juice. Omiyo gi juma ni wantie wadwa dhi romo gi japur ma bende iluongo ni Steven kata gi nying ma ong'ere ahinya en Steven Nyamondo. Omiyo yiena mondo akaw thuolo ni mar rwaki chenro mar juma ni kaka wono wadwa wuoye e olemo mar mananas. Kaka pile ajata chenro ni luonga ni alori nyaka black. Yiena mondo wadhi warom gi japur. Ber. Ero kamano. Idhi nade? Mandalo? Aneno ka ruoth riti. Wan be wachopo kawuono. To no wawacho ni wabro chopo duono wawuoye simu. Gi thuolo ni daher mondo itim gimilo. Kane ayechako pur manas na chako higa ma 98. Kane jowano chako nas nobiro ka higa ma nobiro ka chon saidi to nochakore higa ma 82 kapod anyathi. To kane wakao nas 97 Desemba koro wang'olo nas otero Kisumu. Okuyu mono penja ka koro nas wasogi ne koro wachandore koro en nas cha koro wachandre e Kisumu. To okuyu mono penja nto mera nas mani biro kama nune nas cha ne wakode kanyi takwe na ko dala to kwa ne dog dala idhi pur nas cha olemo mani nigo cha emomiyo na pur kendo kana biro to na doyo ne menaji kana chako doyo to na doyo ne ng'at moni helo kelo ina ebe je pur kendo ka sani kulen gi nas kana doyo ne no me nas tel fa chiel gi 122 ema no miya kana miya to na pidho matis milungo na kota ka matin mana matin makata kota ko digi kana pide ta dia kode kamano kura pide ta extend zone tena medora asodo extend kamano mos mana be magigi na stelo fedi abich ko nas no ingo puodho mane yango achaka dhi puodho machiela kwayo osipna moro no miya ka kanyo to na kode salo gimiyo milungo min roda maka witi en local wauka kana semielo to na kode salo no gisengal wapagare kuom higa uchiel tene nas kipido to tiko higa ariyo koko chie koro ke kaulo higa ariyo ti chune kau na puodho matiko higa ngoa auchiel koro ka kuom higa uchiel no wena gisengal wapagare kaka ng'ama no ng'iyo kana sepido nas no kana kanyo achaka ane mana aketo ng'eruok ni kare inyalo kodesa puoth ng'ato mipide nas amna chake makata kipenjo nyalo nyisi ni mar gima na chako kwa chako ka kanyo tachaka dhi kendo ir game kadhi game tanadiri nyinu odhiambo kama bus odhiambo no miya no odhiambo nyakwanya ngun no miya puodho na kodesa singal 27 ko no miya eka chiel gi nus mano koro wasugi igalo 2 kod 2 koro nade da kamano koro ngeni koro ange nas kucho cha kota eka koro maka kosobedo madongo kaya cha koro ange nus eka ka koro ange eka chiel gi nus koro bira koro kabiro to nas ka yurogi to omiya puodho kane osiep na mano koro ka kanyo to pita ngeni mano ko higa biro allo pariyo koro ga uchiel sako iko adongo ang'eyo dho ginasni koro nitie wuodera madhi sikul kora konyo no akonye gi sikul fi matin kamano ma ko en P1 teacher ginaswani kamano nas nigi kidienje adi nas nigi kidienje ma ariyo kende nikech nas ma wan go ni en nasadi en achiel kaka neneni to kidienje ma oloko kaluwore gi kaka doye kaka rite gi kaka no koth dire mono koth to rating kabisa dire mane chieng to biro ma brown koro weyo kala ma black maber cha koro biro ma brown kichimo to ngwa ogoe kaka sani kamano kamano samoro ntie jal madi her donje pur mar mananas ni en ang'o mochuno ni ng'ato nyaka kabed godo ng'ato nyaka bed gi chuny matich kapok ong'eyo gima dwa bedo go nyaka ikwong ibed ni ihero gima dwa timo no biero tich pur nas kapok imanyo weche mag pesa
bende ihero pur nas. Kisebedo kihere, kibiro ira, ibiro ng'ama chielo nikech jowa nitie gi nas ka. To miyi kodhi. Onyalo dhi ke jisumore, joduogi joma oherore. Inyalo dhi ir ng'ato, anyalo biro iri, tanyisi ni miya ang'owa kodhi. Inyalo miya kodhi. To kan gi chuny mar time, adhi pidho. Gima duong' nyaka wakuong waikre. Kamano. Nyaka wakuong waikre ni ang'owa ne tich. Kapok wadhi weche mag pesa. To adier mantie sama koro wuoyeni, ochako bedo ngima man malo. Nikech sani koth nas ni bedo ni malo. Sani puodho midhi kodesa bende ang'owa ni malo. Ngima mar Kenya bang'owa ni malo. Koro nyaka ibed ng'ama oikore. Kamano. Erokamano ahinya Steven. Ere kaka un kaka jopur mar mananas ni uiko lo? Idhi e puodho ma en bungu. Mako iro ni mato bungu. Nyaka kuong ing'e nas ok pur kara nywang'. Kama chalo kaka clay gi English ni clay soil opidhe nas. Ipidho nas kar kidi. Da sat mineno no. Motuono mar kidi no. Eme kuong ing'iyo ni bende lowno otuo ben gi en kar kidi ben achego maber gi nas. Mano mokuongo nyaka kuong ing'i. Kisedhi tinwang'o kata ken bungu kata kani Maria ne iye,tigolo Maria go. Ikawo dhiang' tipuro ken kama yom. To ken kama tek men kar kidi to nyaka koro ibed gi joma konyi. Nikech kidwa puro kata eka achiel gi lweti, nyaka ibed gi ji mok tin ji adi. Ji abich. Koro ji abich inyalo pimo kama tin kamano kama to miyo gi siling 100. 300. Tieni blok achiel 300, blok achiel 300, blok achiel 300, nyaka chieng' itimo ma itieke. Kamano koro nas eka achiel ng'e maler ni kipidhe standard ma ok idhi ahinya. To nyaka iti gi 18,717. To ka koro idwa ni mondo kik be yewe puodho nafas ahinya, to nyaka iti gi 21,100. Mano tie nas. Tieni mano kodhi. No, sakas. Ere kaka unu uwegi urito mananas mondo by the time mochopo bed maduong' motegno kama, en process mane kata utimo ga nang'o mondo bed motegno maber aeto utere chiro? Wa pidho nas kaka sawacho, nas ipidho, ikunyo nas, sami yagi sakas, mi yagi kodhi cha, tikunyo kaka koro neno ma en kodhi. Kaka no kama en kodhi, ka ber kija pidho maber, to nigi pidh nas magika. Ikunyo bur magike inji makito. Kamano. Kise kunye, to koro en gino doyo. Nasi yeler kaka no koma yeler. Sate. Mani to nas kende. Nikech nas wani onge kudi machuore. Nas wani gima koro nyalo inye matin mana kocheka inya to winyo chame. To gi ka bende owadu moro kata nyaminu moro kata chidale moro ofwaye matino chalo gima otore. Ochame. Tiene ochalo gima nono kwale. Mano kende gima inyo nas. Kamano. Onge rit nas moingo mano. To gi kipidhe kama ong'e nitie. To ng'ene mako rito. Kamano. Kodhi korka spacing. Ere kaka utimo? Kaka watimo. King'iyo ka, king'iyo naska. Kama wantiere ni. Ma fut ariyo. Ka ini nyalo keto inja achiel kata fut achiel kinde ka. Mondo bed nas madisa maneno. Yani ka nas odhi gora ahinya, kata nyithi sikul kodhungora ahinya laini, to giwinj maber. Koro ka nas be kidhunga ahinya, ok winj maber. Kata bando be kidhiga ahinya, to ka sano opon sani modhigo bando, dhi anono. To joma no pidho bando kaka agriculture wacho, to kata bed ni chieng' rieny, to inyalo yudo koyude gimoro. Koro dhigo gimoro kelo tabu ni gimoro. Mane kaka en ase. Mananas timo maber ndalo mage? Manas onge sama timo maber ndalo mage. Nas en ni ka chieng' rieny ochalo kaka kunga. Kunga ok ng'e maler? Ng'e. Kunga ng'e maler. Ochalo kaka kunga. En ipidhe gi chieng' kata oro. To gima dwaro ni ka koth ochwe to kano pi. To kama koro nas chieke mang'eny ahinya. Chakre dwe mar 2, 3, 4, 5, 6 dok piny. 8 chako wuogo matin. Ochako go propaja matin, 9. 11 sani ne koro ma no ka sani koro mene yiwuotho. Adu tiri kama ngi wuothe mang ji ngola nas kama ngi use ntie kama aterie. Kama use kindang na nyisi kama kaka idoye. Kamano. Udoyo bang' thuolo marom nade puodho mar nas? Luwore gi puodho miyudo. Kokang tinyalo tiyo kata dwe achiel gi nus kidoyo tido gidoyo. To kaka mbora teni kama nusu pur. Mbora en teni kama nusu pur. Tinyalo doyo bang' juma 3 nikech nas to kweto kandala. En gimirite. En gima dhi mbele. Gimidoyo pile ka pile. Nyako Ramogi Ajwang', pod wan e puodho ka bende wan gi japur man gi lony korka olemo mar mananas. Yiena mondo wakaw thuolo ni mar dakika moko matin machuok aeto bang'e waduogo.
Duond mine oseman. Representation mag mine osechako menyore. To sani duond gini oseyudi e lony kod lai mopogore opogore kaka siasa. Moningo watim en empowering the women. Somo. Education mag nyithindo timore okang' machalo nade. Ohala mag joma mine. Wang'eyo ni mine nigi ting' matek. Kande ohala mag small and medium enterprises. Thieth. Weche mag tuoche. Nyaka watim capacity building mo network gi health department. To kod mamoko. Jailieta kelo ni duol gi chiengeso kangeso sa dek otieno e Ramogi TV e chenro mar mine wacho. Angima mana nikech singo ma an amiyo nyathina to mane gimomiyo anakedo lweny ni. Dine bedni en tapkiwa en wiye daktino wil kodwa. Ok en tapkiwa, weri kode wadhi. Ok adwar ni bed gi luoro. Anyalo bedo mabor kodi, to an pile pile aboga pari. En owuok ka bodhi e od gi tapki machon. Mondo rom gi mama gi baba gi. Every time I top up using Airtel Money, napatiwa 25% extra airtime. Enjoy 25% extra airtime or data every time you top up or buy a bundle via Airtel Money. Airtel, the most affordable network. I'm a nursing student at KMTC Kitale. I've always desired to take care of the sick and such kind of a thing. So I think it was inborn. What Robai was doing is a form of a healing process. This is the kind of attitude that we would like to see even for those who have already completed training. Dancing is also very much inborn. The inspiration is just natural. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Twende Maju na View Travel. 5 days Dubai or Zanzibar from $600. 5 days Mauritius from $900. 4 days Seychelles from $1,000. 5 days Malaysia from $1,500. 5 days Thailand holiday from $1,100. 5 days Cape Town from $1,000. And Bali 5 days from $2,200. Call 0703-254-254 or email connect@viewtravel.com. To fly Maju, bub. Janeno marwa wachakwa duogo kendo ka bende pod wantiere puodho. Afwenyo ni kendo olemoni nigi gik mang'eny mana wuon pok na ng'eyo. To nikech na wacho ni onge tiende mondo abed gi wach manyakonya an kenda, to ber mondo timang'o wa or otene ne oganda moko kata nyikwa Ramogi Ajwa moko ma bende nyalo timang'o nyalo yudo kony ni. Steven, wawach niya, midhiero mage kata challenges mage ma in kaka japur isebedo kineno chakre nchak pidho olemo? Challenge manitie en challenge mana mar chiro. Nikech kaka higa mosokalo 2-3 machien wasenyore kana sa Uganda. Nas ma Uganda en ipidhe gi ipimo nan pokadhi Uganda. Ni pidhe gi mbolea yen 2018 kapok an gi puothe mang'eny. To line achiel kakreno kama wantie line achiel kod nyaka okucho. Selling prabich. To ka puodho ni kaka wantie ka ni te nyaka okucho. En line 370. Koro ng'iyane line no. Ka ng'edwa dogi sing 55. Tidoe bang' jumbe 3 gi sing 55 kum line 370 cha. Dongi yudo ka japur pesa to nas koro kethre. Mana challenge manitie. To gimoni tuo ni kum nasonge. Mana kaka sekoni. Gimanitie en chiro. Ka japur nyalo ng'o chiro maber to pek koro onge ng'o.
challenge koro ng'ang'o onge kuom nas maka wadwaro ni kama koro county government wanong'o Mama Gladys Nyasuna Wangani to wawinjo ko tuo mono wach mar masin madhi biro kochia central kata kuwili ewi got Nyajanja wayie walam Nyasaye nikech gitelo Nyasaye ni kuyie to mede ngima kendo mede paro monde omiwa chiro nikech kada nyonwa bede bura kanyo gimisomiwa honorable Ojala Nyangi ma MCA maro makochia no bedo kode bura kane oore gi county government ko biro nyisowa ne biro keno mang'o masin kanyo ko wala Nyasaye Kenya soyie to bedi chiro tagowa nti kabe majo no kailongo ni 10 cents ncho biro ka kendo an kama nji keto wanjo kujo ji kuku nikech ko wanjo kuma tene no chala gima ko keto ka field officers tenjo mawuotha ng'o e pap mar kuo mar puonjo ji e pap which mag pito manas to chiro wan ko kola sana digende achiel en olari to lari ni ya Uganda kogolo nasu kele twaleo nikech nasu Uganda itiyo gi chemicals to wan marwani en organic en nasu pidho natural kaka en nasu pidho kibedo bungu tipidhe koro wan gi sida ma chiro ka Nyasaye oyie to county government onong'onwa masin mondo wan ka uso nas koka matero kamano. Manas kipidhe to otieko ndalo iga chiel dweche 8 ma manas osechaka chiek lakini kipidhe puodho mana kaka wacho mokwongo cha nokang to nyalo tieko iga chiel kata gi dweche 4 ka tinana kana osechaka timang'o osechaka chieko chaka gola olemo chini samoro nitie jalno madiher donje pith mar olemo mar mananas ni samoro doher biro iri kata domanyi mondo wawach ni puonj mipuonjogo ji kadipo ni puonjo ji mano en ochulo kosen gima in iwuon ichiwori ne jopiny ni nyadwaro ni kony jomoko bende anyalo konye nikech abe nokonya ok ochulwa puonje nono nikech abe notimo ng'o nomiya nono to Yesu be wache Mathayo ne chiu nono miu ng'o nomiu nono kamano koro pur kaka to biro iri mondo advice to nego bed ni wachicho nono kamano. Olemo mar mananas ni bende en gi kute kata tuoche ma bende samoro thagega onge gima thago nas moro amora oyeyo kiwe puodho yugno kanyalo biro chame ko chiek okwato yeyo chame kiwe puodho yugno to yeyo nyalo ng'ado tiende mana kaka kiwe nengo yugno to tiende yang oyeyo biro ng'ado ase gima chielo ni ka ochiek ahinya to winyo miluongo ni oloro gi dholuo kata wich kungulo binge oloro inge wich kungulo owich kungulo en winyo moro ma wich matimo ng'o ma chame kamano to go ng'ere ma kipidhe kama ng'ere nitie to ng'o chame. An gi nyinga iluongo ni Linet Atieno Bunga ajadoyo adoyo nas ne puodho. Wach doyo kae udoyo bang' thuolo marom nade? Nas ka ber kodoyo dwe ka dwe eko bedo maber eka nas chiek be maber. Kaneno ka in gi gloves kata wach ni mago socks maneno kiumo go lweti ang'o mitimo kamano? Gimomiyo atimo kama nas nigi kudho to kopo ni doye gi lweti nono to kuthego nyaka yud kochuoyi koro ka in gi yamo tiyudo ka kelo kidonda kuomi koro chuno ni nyaka warwak gloves kata socks mondo mi kik kudho chuo lwetwa wayud kidonda. Mae tich ma wan wawegi kaka joma onge tich machame salary mae kama wan wachame salary kendo sama watiyo wayudo ka wan gi konyruok miyo kata sani jopur nas nyalo dwarowa ginyalo manyowa koni koro samoro tich bende koro nyalo bedo kata mang'eny moeowa nikech wan ne waloso mana girubwa pok jomoko chako loso girubu koro girubwa ni notiyo maber emomiyo thothne idwarowa koni gi koni wasebedo kwatiyo kamano kendo en puodho kwadoyo samoro wanyalo kawo puodho jumla samoro puoth nas kwadoyo kama wadoyo ina laini koro laini no inya yudo laini ma ka laini matin malach ogik en wadoyo gi siling 30 adek
koro waidho kamano laini dhi siling 40 50 koro luwore gi kaka bor mar puodho timang'owa romo. Koro ma e tich ma wasebedo kwatie nas ni be momiyo wan kaka tasa. Nyakora Ramogi Ajwang' gi sani e wasea e puodho ma bende wasegolo olemowa mar mananas ma waketo gi mbele ka. Gi ka wan gi madam kata kiero Min Faith ma bende bro nyiso wa nyinge. En owuon kaka ong'iewo mananas e puodho ka nikech en ja ohala. Koseng'iewo gi e puodho ka to dhi tero gi e chiro. Ouso gi pesa di. Mago te en owuon odhi duokowa. Min Faith anang'e kaka Min Faith. Amen. Jopiny to kia nyingi. Inya nyiso jopiny nyingi gi gima in iwuon itime puodho kawuono. Erokamano. An gi nyinga giluonga ni Carolina Chieng' mong'ere ni Min Faith. An ja ohala maduong' mar mananas. Wapono gi wabiro e puodho to ang'ado tapango gi piny ka size by size. Kaka sani koro ket gi e size maduong' madiere kamano sizes 5. Koro wuon gi biro to gona nengo. Kosego nengo to wawinjore tadhi olari. Kamano. Koro wawach ni ma ina mantie buti mbele ni kae. Magi kawo gi pesa di kata magi nyalo bedo ni gin pesa di. Magi kaber to onego akaw ne gi 100. 100, 90, 80, 50, 40. Eka an be adhi ayudo kaka pange tayudo profit. Ka ndalo manas chiek ma chieng' rieny mang'eny to wanyalo ng'olo nas juma diriyo. Ka ng'ole Monday kendo achaka ng'ole Friday. But kaka piny ng'ich sani ang'olo dichiel once in a week. Kamano. To chiro mar olare ni ochal nang'o? En chiro ma iuse pile kose en gi odiochieng' ma kawuono wach ni ka en tich ariyo to ji wacho ni tarik ma kama tich ariyo ka tich ariyo chiro ni ga chich olare. Chichwa mar olare en pile. Pile kata sani nitie kama jolweta moko ng'eto na sani ma kosedhi kendo ma chielo ang'isa tero godhiambo kamano sa 10 chiro mapile. Namba na masime en 07 13 16 33 51 gidoluo 0 7 1 13 16 33 51. Kamano. Kaka japur kamora mora ma intie to diher ni mondo wabi walimi e puodho kuma intie. Inyalo oronwa ote machuok kitiyo gi email marwa mar purgiohala@realmedia.co.ke. Kaka pile kumora mora ma intie wabro chopo. Ne wawacho kenda ti kanwoyo pile. Ne en singruok ma wan wawegi ne wasesingore ni nyaka wachopi. Kaka pile ana jata chenro ni luonga ni Alori nyaka Black. Nyaka juma manyien riti masani. Ne, broman, lose gino mondo koro jopiny owinje mit mantie olare kon. Ochopo sama koro.